Chani ngato nyalo beda kata oko for long to chani andonga wicho mosquito repellent suna koro knyal kaya ok anyal yudo malaria. Yes, jomoko be pod tiyo kode lakini yudo ka jomoko pod yudo nikech samoro repellent ni samoro ken nolose karango to expire karango samoro tibitiyo kode maber kose tiyo kode marach koro ngin sami dhi iwuondre ni kete tidhi bedo kama suna nyalo kayie ngini inya yudo gino then sabunde gi ngeni ngufu gi bende rumo kaka sadhi ngufu gi bende rumo ko sama ngufu no serumo ngiso ni nyalo yudo malaria kode koro gimo advice ngato as much as ni iwicho repellent but bed gi net bende ibed godo kanyo then spray moko maji tiyo godo gi spray bende ngeni samoko gi beyo but ngeni gino girumo with some time kechido kama teko mar gi dok piny yes ko dok piny to suno dugo kendo koro waero ni ibed ma ikatin gi spray kati bed gi repellent bed gi net bende kamano ngato riugeri waduto ageno ni joneno magwa winjo kaka Dr. Chenge puonje yo makare inyanya kotudore koda kedo koda tuo mar malaria inyanya to odiochienga makawuono kata kamano nyaka sani koro wanyalo wacho ne tuo mar malaria dera en tuo ma wanyalo wacho ni en gino ohinyo ji to en gino ma podi nitiere ok wanyalo wacho ni koro bro chopo okang' ma koro malaria onge kata kamano to mane kedo mwatemo timo wakelo vaccines to wakelo nede mamiyo ji nono to be wakelo